Kamachelo manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wuok oko mar kwedo chenro mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto geno lando kata yao e gwenge mag Masawa ma ochako limbe mar odiochieng' makiny. Gachagua wacho ni Ruto winjore otiek chenro mane ande ochake gi jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta ka olose gwenge ma Kabete County ma Kiambu. Gachagua wacho ni onge chenro manyien ma jatend piny nigo ne oganda ma wuok Masawa ka wacho ni nyaka ochung' mane adieri e kinde limbe mare e gwenge ma Masawa. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Muko tayari kwa chama yetu mpya? Mwezi wa 5, Kasongo aende asiende? Atembee asitembee?